kod thuolo mar limo jotedo e jikondgi kama watedo ka wagoyo mbaka. Odiochieng' ma kawuono walimo nyadendi Lilian Juma e jikon mare kama wadwa tedo. Akia nanyisi ni wadwa tedo ang'o kose kik awachi. Kata kamano we ami Lilian thuolo mar mondo obi onyiswa ni en ang'o ma oikonwa ma wadwa tedo okinyi ma kawuono. Lilian, erokamano ahinya kuom rwako e jikondi kae mar mondo mi wabi wated. Inyalo manyisowa ni en ang'o ma ikonwa midwa tedonwa kawuono? Erokamano nyadendi Joyce, arwakou odiochieng' ma kawuono e jikonda ka. An kawuono gima aikonu odiochieng' ma kawuono, an ka gi chuny mar diel nitiere ka, antiere galot mar dek mar nyaluo ma ochwak aluoko, adonde taluoke korka achwake, ok ang'ade, mano tet mar deye machon. Ng'eni tinde to wang'ado dek to king'ado dek to bedo makech. Koro kok ing'ade to koro ok obed makech. Ah, ok obed makech. Eh, ok obed makech. Koro ka ase boile kamano maber ma asechwake kamano, koro abiro lose maber achiele, akete gik monego bed ni miye ndhadhu. Iwacho ni kok idwa wuotho e iye. Koro kadwa chiedho e iye. Eh. Kopogore gi mano, maini kata chuny mar diel gi alot wadwa chamo gang'o? Eh, maini gi chuny ma gi chuny mar diel galot wadwa chame gi kuon. Ma en kuon arega mokete mariewa, oket bel, oket bando. Mano e kuon ma nyadala mane wadongo go. Erokamano ahinya. Nyakwar Ramogi Ajwang' mana kaka isewinjo, Lilian nyisowa ni odiochieng' ma kawuono odwa tedonwa chuny. Ka chuny, ok en chuny mar diel ma jomoko po nono ohero. Kawuono wadwa chamo chuny mar diel, alot mano mar dek kaachiel kod kuon bel. Ang'eyo ni kumoro amora minenowa sani iseikori, wan bende wuoth kodwa kata bed kodwa nyaka ang' wachop e giko mar chenro ni eka ine kaka itedo gigi te. Lilian, Yes. ka watedo wachako tedo ga, wachako tedo ang'o? Kwachako tedo, abiro chako gi chuny, abiro chako gi loso chuny mondo awuoth e chunyni, nikech alot en gima osebedo moikore, ase boile, Iseboke. aseboke gi dholuo maler, aseboke kendo naboke gi chumvi ma koro kata kichame to en gi ndhadhu. Koro en to wabiro time nade? Abiro lose tok kaseloso chunyne. Koro achako ga gi chuny. Koro wachake. Yeah. Ichako gi ichielo chuny e yo machal nade? Ang'e ni tedo opogore kaka pile. Yeah. Ang'iso jogo manenowa ni tedo opogore. In kaka Lilian itedo e yo machalo nade? Wanyalo mana tang'onwa kaka wachako ka wadhi mbele. Erokamano nyadendi Joyce. An chuny katedo to aluoko chuny kapok ang'ado. Ok aluok chuny kaseng'ado. Koro kase ka naseluoke aseluoke sani. Ma iseluoko ming'ado Aseluoke mang'ade maber. Koro kaseluoke mang'ade maber to deep fry e. Wanyalo dhi mbele timo gigo ka wadhi nikech ang'eyo ni jogo manenowa sani po nono be luwo mos mos. Erokamano. Kaka pile anyisi ni tedo opogore. Tedo to Kawuono opogore. wadwa neno kit tedo mare. To Lilian, e kinde mwatedo inyalo nyisowa ni in nichako tedo e yo machalo nade? En gino mane idwa timo kose nichako tedo nade? Kinde mana tedo, kinde mana chake tedo, nahero ga tedo ni kata kapod atin. Kata kapod atin adongo to an tuk kalongo mag tedo gi. Koro ing'e ni kadongo to ayudo ka tedo ni ahero. To kabiro Nairobi to ayudo group moro mar tedo. To adonje, osiepna moro orwaka e group mar tedo to adonje. Toke no adhi awacho ni gini kaka koro asetime ni, ase bedo gi experience, ng'i lony matin. An kapo ang'adi matin, ang'eyo ni aneno kiseketo salad, salad iketo marom nade midwa chielo go chuny mari? Salad aketo mana matin, to ok matin ahinya nikech kiketo matin ahinya to odhi moko e pier sufria. Koro ok wadwa ni omok e pier sufria. Imiye amiya salad mana morome maber. Ma kata kikete to obedo deep fried, deep fried maber ma koro ok otim ang'o, ok omoki. Koro e seche ma salad wachiek inyisa ni nibiro Nairobi kae kasto ang'o motimore iriwori Abiro Nairobi ka tayudo osiepna moro to notedo. Koro an be nahero gige tedo to anyise ni an be adwa konyi tedo. Koro ne wakonyore akonya kode kato achien aduogo aneno ni gini koro kaka aseng'eyo ni nyaka adhi e sikul masome. Koro nadhi sikul madhi sikul moro ni SOS Buruburu matime matieko. Koro sani endi an ng'ama nyalo time ma kata yudo events madongo tatime atima. An gi ji ma an go e kampuni na no, kambi na no. Mopogore gi kaka idwa chielonwa chunyni matiende ni oko kucha bende ijalony. Yes. Aneno ka kwatedo mana kwanyalo mana ng'iyo. Akia ka salad ni oseikore kose podi. Awinjo koseikore. Ing'eyo nade ka salad oseikore? Iwinjo ka tik mar gine cha biro, mar salad biro. Iwinjo ka gima odwa no owang', to koro ok wadwa ni owang'. Koro mano manyiso ni salad osechiek, ma kata kikete chiemo, ok onyal chando i ng'ato. Koro? Nyakoro Mugejo kaka ng'isi pile ni tedo opogore. Jomoko akia kaka in itedo ga chuny mari e kido machalo nade. Kawuono wantiere kae mar neno kido mar Lilian. Ikete aketa te? Akete aketa te. Adwa ni wachamo gima romowa. Mano chuny maromo nade? Ma kose in kaka jatedo, kinde mitedo, itedo ma chuny maromo nade? Ma en chuny ma kilo achiel. Chuny ma kilo achiel, ang'iewo kilo achiel mondo mi abi alosgo, alosne wenda mowuok e Ramogi. Obilie lweta. Kaka nisewacho ni tedo opogore. Koro samoro nitie moro misebilo, to mara ni samoro bet nyalo pogore mana matin. Ndhadhu ing'e ni nitie kaka imedo ndhadhu. To iwacho ni kinde mane ka wago mbaka, ang'eyo ni chuny ange wang'iye ka be wagoyo mbaka e kinde ma watedo. E kinde mane isedhi kacha itiegori, koro iyudo lony mar tedo, mano osebedo ka konyo ngimani e yo machalo nade? Nyaka nang'e tedo, osebedo ka konya kabisa, nikech koluonga, an ana ng'ama iluongo, nikech nawacho ni tij andika to koro ahingo. Ing'e ni ng'ama oseng'iyo matiyo tije to nyalo yudo pesa moro mang'eny dichiel. Ndiki tek. Koro osebedo kokonya kata mana koluonga to school fee ok anyal koso. Gima chamo kata gima nyithinda chamo ok nyal koso. Koro osebedo kokonya kit ngimana. Ang'eyo ni joma tedo ponono nitiere mang'eny ahinya pacho ka. Ere chiembi ma idhi tedo kata kuonde midhi tedo, pogruok mane ma intiere godo gi joma moko? Pogruok mantiere, chiemo kaka itede opogore. Nyadendi Joyce, inya yudo ka ng'ato otedo chiemo ma chiemo chiegi, korka oketo chumbi. Chumbi ni ok dhi donjo e chiemo. Kitedo malong'o kata ring'o ni ema bed ni wachwako, tichwake tikete gi chumbi, tochiek. Koro en gi ndhadhu ma kata koro ang' iwuotho e iye. Koro ing'e ni sechego kisechwake gi chumbi to kik ichak iket chumbi. Nikech koro en gi ndhadhu e iye kacha. Ne joma ok cham chumbi mang'eny koro ing'e ni chumbi cha ema koro soup ne dhi timore nade? Dhi dilute. Koro tedo opogore. Jomoko bende tede kamano ma kata chumbi no oduogo keto maka, ma oduogo keto mana ka chiemo ochiek. Ma ka ichamo chiemo to chiemo iwinjo ka both both oonge gi ndhadhu. To aneno ka in kawuono ka watedo chuny marwa to aneno ka i deep fry. Ber mar deep frying kata mar kuong iwang'e e mo mang'eny kama kata e mo moromo en ang'o? Chuny nitiere gi gik mang'eny e dende. Chuny nitiere gi gik mang'eny. Sama lego wuotho oko kuro, chuny nitie gi gik mang'eny. Koro ing'e ni sama ikuongo iwang'e gi mo, tiyudo ka germs mang'eny go timre nade? Otho. Koro wachamo gima timre nade? Gima ber nikech koro germs go osetho, koro ka biro wuotho e iye. Kosetho mosechiny maber, koro ka biro chiedho e iye gi chiedo. Chiemo nyaka iwuoth e iye. Ok iwe aweya chiemo. Nyaka ichiedh e i chiemo miwuothi. Kisewang'o chuny mari maber to onego bed ni ichiedhe e iye. Iwuotho e iye maber mar mondo mi obed gi ndhadhu mamit ahinya. Lilian, e kinde ma ochiek kama onego bed ni ochiek kuom thuolo maromo nade eka ing'e ni ochiek maber? Kinde mochiek kamaendi, gini wanyalo chwako achwaka gimoro dakika 20 ka ng'eny. Dakika 20 no ing'e ni mano ose, o, gik maricho mane bed e iye, mano mo, gine, mach ose absorb te. Koro wadong' mana gi chiemo mwadwa loso. Kosechiedh e iye maber, to wan mana gi chiemo e mesa wachiemo. Ang'eyo ni in kaka jatedo manodhi e skul, kendo wanyalo wacho ni sani intie gi lony e tedo. Ber mar chamo chunye ni en mane, obed ne joma dongo, obed ne nyithindo, ere kaka okonyo del e yo makare? Chuny konyo gik mang'eny. Chuny konyo gik mang'eny, kata ng'ama onge gi remo, tidwa ni mondo ocham chuny. Koro chuny konyo gik mang'eny e del. Koro gik mang'eny gin gik mang'eny kaka mago, koso en mana remo no kende? Chuny konyo gik mang'eny. Ing'e ni nitiere chuny kata kidhi e osiptal, tibiro bedo, ibiro nyisi ni mondo icham chuny. To kata kidhi, ibiro nyisi ni icham chuny aidha omena. Gigi ing'e ni gintiere gi gine moro miluongo, vitamin moro iluongo ni calcium. Yes. Koro ema gigi kelonwa del. Koro konyo joma dongo Okonyo kata joma dongo kata nyithindo. Nikech gik momedo e del en gik ma kata nyathi nyalo dwaro, ng'ama ng'ongo nyalo dwaro, ng'ama oti, ng'ama nie diere. Kata in inyalo dware. Kichwako mokwongo to koro ang' kichame to muodore, opong'o mana dhok. Koro ma e kichwake ki i deep fry e kama to germs te te obedo drained nyaka nyaka remo ka te. Koro en gima ka koro achaka wuotho e iye, koro en mana gima yom. Ichamo achama ka kata ionge laki tichamo achama. Kendo nyithindo matindo be nya chame. Gini mit malich. Nyathi oyom nyaka rafuok. Eh. Koro kida wuothe bende awinjo kosechako golo suya be mamit. Yes. Eh. Koro adwa miye kitungu. Kitungu iketo marom nade kaluwore ni iwacho ni en maini kilo achiel. Eh, kitungu aketo kitungu ariyo. Ang'ado kitungu ariyo ema aketo ka. Kitungu kendo nyaka ng'ade mana cubes. Ber ng'ade cubes en mane be? Ber ng'ade cubes ni miyo kitungu ok wang'e ngorre e chiemo. Ing'e ni nitiere jomoko ma katedo to kitungu ochung' mana yore. Ong'ade madongo dongo ma koro dieri ni to ma en kitungu to ma ang'o. Koro kiseketo kitungu kama, kik iwe kitungu wang' ahinya malokre rateng'. Ma kata ka ang' ni dipo ni iolo soup, marwa ni to ok ol soup, mano tamiyi amiya example. Ka Ma dipo ni odhi bedo wet fry. ma wet fry. Ma ki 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 owang' ahinya to kitungu kiolo e soup to koro ochalo mana lwang'ni motho e chiemo. Mano gima ok wadwar. Omiyo apuonjo mine mantiere oko kanyo niya, kitungu ok we wang' ahinya nikech kitungu en kata gima inyalo cham kata ka numu. Eh, kitungu inyalo cham kata ka numu nikech eh, kochiek ahinya to be koro onge gima okelo e del. Eh, koro tok kitungu ni We akonyi ane. Eh. Kaluwore ni an be apuonjora tedo. Yes. Ang'i ane ka eh, aloke maber. eh, loke ane maber in be mondo achak aket gimachielo. Iwacho ni waketo kitungu ariyo. Eh, wang'ado kitungu ariyo e kilo achiel. To ber king'ado gi cubes nikech ok ber ka kitungu ngorore e chiemo. Eh, wang'e neno anena e chiemo. Nyakoro Mugejwang', ageno ni iwinjo kaka Lilian puonjowa tedo kawuono. Owacho ni kinde ma ing'ado kitungu kitedo, kitungu ber king'ado matindo ma wang'e ok ngorre ahinya e chiemo ma Wang'e ok nen e chiemo Ok nen e ahinya. chiemo ahinya ma Eh. kimulo kata kitungu emimulo. Kata kamano koseketo kitungu to koro waketo ang'o? Koro wadwa keto ginger gi garlic. Eh, Mose pod maber. eh, aseode maber ma kendo yom. Koro adwa kete e iye ka, en ikete mana ka kitungu osetim nade? Oseket. Oseket Ber keto kitungu. ginger gi garlic e chiemo en ang'o? Ginger gi garlic ber kete e chiemo, okonyo ich. Eh, ginger gi garlic, nitiere spices ma gin ga yath. Eh, ginger, garlic en yath. Koro okonyo ich. Kata ka gimoro ne chandi iyi, to ka ginger gi garlic nitie, to iyi ni koro mondo mi ochandi, Bedo ok odhi matek. chandi, dhi bedo matek. Eh, mano emomiyo wantiere kata gi gimoro ka bende ni turmeric. Turmeric bende en bende kata kiwinjo ka intiere gi acid e iyi, to ichoko achoka pi maliet tikete e kijiko achiel mar chai to konyi. Koro watiyo kode kaka yath. Mantie nitie kaka oluoko ich. Iye nitie kaka oluoko ich. Koro mano emomiyo gini gigi waketo e chiemo mondo i ng'ato kata kochamo chiemba ok adwar chiemo ma ka ng'ato ochamo to niya ni iya kaya ni to kobwogo tedo nang'o iya kaya. Koro wachno ema ok adwar. Emomiyo atiyo gi gigi to spices gi be kiketogi nyaka gichieg maber e Nyaka chiemo. irit gichieg maber. Nyaka irit maber ma gichieg kabisa ma gichwiny nikech kok ochwiny to koro mano idhi chan odhi chando i jomochame. Eh. To koro inyisa ni nidhi nyaka e skund tedo bipuonjori. Ma sani inyalo nyisowa ni isetedo kuom thuolo maromo nade? Asetedo kuom higni 7. Eh. Higni 7 nyaka sani pod idhi mana mbele. Pod adhi mana mbele. Kono no ng'ato nyalo gombo kata noming'ise Lilian ni koro nomiye tich machielo were gi tedo ni be inyalo yie adiera? Eh. Is ka yudo yudo siling 200,000 ma ng'ato chula, Eh. a osiepa adhi. Iwacho ni kata bedo ni tedo to pesa emimanyo. Pesa, ineno pesa mwamanyo e wang' piny ka. Eh, pesa ma ji manyo e wang' piny ka, be emomiyo ji dhi negi e tijegi. Koro ma asetieko. Iwinjo harufu mogolo no? Awinjo kogolo suya mamit. Iwinjo kogolo suya mamit? Koro waketo gimoro kae. Gimoro ka ni turmeric. Mano anyisi ni ka dipo ni intiere gi acid, ti iruwe gi pi maliet, itimo ang'o? Ikete. Eh, Turmeric koro ber kiketo marom nade? Aketo aketa mana matin, gimoro kaka nus gilas kama, nikech en Nus gi gine kijiko. mang'eny. Eh, nus kijiko kama. Eh. Nikech entiere gi gine mang'eny. Teko ne ng'eny. Eh, mano oromo aroma. Koro loka loka, wan kodi e tedo. Wan kodi e tedo. An be apuonjora Eh, tedo. puonjri apuonja. Koro aketo aketa tiloko, aketo aketa tiloko. Koro To onego bed ni be gichiek, iketo gi seche miseketo kitungu. Iketo garlic mari. Maketo garlic mara. Uneno ka gigi amiyo gi one achiel achiel. Iketo gi kachiel achiel, achiel achiel. Suya be koro awinjo kosasa godo. Iwinjo ka suya lokore? Koro maneno ka sani tedore, ma e kit tedo ma Lilian tedo go maini. To ok en mana maini kata chuny, ma chuny mar diel. Mar diel. Kendo koro adwa keto gimoro. Ageno ni aloke maber. Iloke maber. Kendo koro aketo gimoro ka ni curry powder. Curry powder to ere berne mar keto? Curry powder ni, curry powder ber nikech omiyo soup bende bedo mathik. Chiemo bedo mathik, ok chiemo bed dilute, en ikete mana nus kijiko kama. Nikech ing'e ni chiemo mang'eny ma jotedo, jotedo mang'eny osebedo ka ok yud tich nikech tedo chiemo ma otimo pi. Koro tedo chiemo motimo pi ni emomiyo watiyo ga gi gigi mondo omi ang'owa, omi chiemo obed ma opoto. Gi dholuo maler luongo ni opoto. Opoto maber. Opoto maber. Ma king'iyo wiye tineno ka ogo sumon sumon. Sumunde sumunde. Akia ka loke maber. Iloke maber kabisa. Iloke maber kabisa kabisa kabisa. Iloke maber. Imbe ng'i ane ka gi donjo kata gi wuotho e iye maber. Iwinjo kaka suya no, koso suya no ok negi? Awinjo koseto. Jogo maneno sani, ageno ni in bende nyaka sani olap dhogi osechako dongo. Olap dhogi osechako dongo kaluwore ni suya mawuok e jikond Lilian ka. Ka. Nyalo miyo kata jirende sudo machiegni sani. Ng'ene kata mana oyieyo ma kargi osechako ringo ka. Osechako ringo nikech suya. Koro wadhi gimoro ni nyanya. Nyanya to waketo marom nade? Kaluwore ni maini kata chuny kila achiel. Nyanja ni nang'iewo nyanya 3. To ne gin 3 madongo. Koro 3 madongo gi nawacho ni adwa loso go maini chunyna ni malong'o kawuono. Mane chiemo ma kata ka koro ichamo to en gi suya. Koro wamiye nyanya. Mago nyanya 3 Ne gin nyanya. Nyanya be aneno ka ing'ade kido mopogore. Jomoko be ng'ado ga nyanya e yore mopogore. Ber mar ng'ade kama en ang'o? Nyanya bende ang'ado cubes mondo kata ka ang' otore to ok odong' usi usi. Ineno kong'ad. Tiwacho ga ni seche ma ji tedo to onego bed ni kumitede no i clear surface. Wanyalo golo gik mamoko ma wasetieko godo. Inyalo nyiso ni thothne itedo ga kata kuonde machalo kaka mage ma in kaka Lilian ithoro luongi mar mondo ited. An kaka an Lilian, athoro ga tedo events, arus, kata ka in gi welo, kata ka in gi graduations, athoro ga tedo e events machalo ga kamago. Ka in gi welo, inyalo luonga. Ka in gi arus, inyalo luonga. Nikech kata king'iyo kad na mar kobwogo no, neno kondik ni event planner. Yes. Koro wanyalo kata konyi plan event ni no, mondo otimre nade? Obed maber. Kiseketo nyanya kama onego bed ni ochiek kuom thuolo maromo nade? Koro imiya miya 10 minutes mondo nyanya go otore iye maber. Otore iye. Wadwaro gima otore, ok wadwar gima otimore nade? Gima ang' pod neno ma kichamo to mulo dhogi. Ato koro Lilian bende ne wantiere kod alot monego bed ni watedo. Bende mana ka waweyo ma chiek matin, alot monego bed ni wachielo kaluwore ni kata kitedo, ok onego bed ni budho ahinya e tedo. Kaluwore ni ponono jomoko minyalo bedo ni tedo negi kech koro saso gi maonge kuma gikete wigi. Alot iwacho ni watedo alot mane? Watedo alot dek, mana aseluoke nadonde, maluoke kapok ang'ade, maler maler malawe malawe. Kech alot ma ginegi mag nyaluo gi, alode mag nyaluo gi bed ga gi kidi matindo tindo. To mage gik ma ok wadwar ga e tedo ka ni chamo gimoro to dhogi go ni kar. Mano e gima ok wadwar. Kidi dhawo gi dhogi. Kidi dhawo gi laki kama koro akia ni gidwa ng'adwa lo wadgi. Koro iwacho ni alot ni iseluoko maber to ok ing'ade. Ang'o momiyo in itedo alot ma ok ing'ado? Kaluwore ni tinde ji wanyalo wacho ni lwetgi yo rep rep e ng'ado gik moko. Ing'e ni ok ni lwetgi gine rep rep e ng'ado gik moko kaka an sani atede kok atede. Kok ing'ade. Ka ok ang'ade. Atede ka ok ang'ade nikech dek, alot miluongo ni dek mar nyaluo ni. Alot ni en ni itede, mae dek, mae dek ma koro iluongo ni dek, iluongo ni akeyo malong'o. En itede kosedongo dongo matindo tindo, ka itege ma poda podo. Tichwake achwaka kamano, ma ok ng'ade. To alot dek king'ado to obedo makech. Obedo makech. Ting'e ni nyiwa ma sani gidwaro gik moko ma Ng'wech ng'wech. Ma ng'wech ng'wech odwa nong'ade sechego. Chila konyi e loko be ang'i ane ka. Eh. Kisekonya loke kamano to an gi gimoro kana apilo. Akia ni wenda gi be ang' nocham apilo. Luwre in ema itedonwa kawuono mana kaka itedoga. Eh, adwa miye apilo. Aneno ka be nyanya osechako tore. Eh, adwa notore atoya maber. Koro ma amiye gimoro ni apilo. Ber keto apilo en ang'o? Koso apilo be medo mana ndhadhu kata Ber keto ladha? apilo. Apilo en gima loso ich. Nanyisi ni gik mwatiyogo gi gin gik maloso ich mondo mi kik ng'ato iye chande. Eh, to apilo bende ng'ama chamo apilo bedo gi dhok mamit. Apilo bende kelo dhok mamit. Eh, koro miyo apilo bende en yath. Eh, ok wakete aketa ni koro nitiere mor moro. Apilo bende yath. Nitie kaka odhi konyo del maber. Eh, nitie kaka odhi konyo del maber. Gi dho ngere iluongo ni cayenne. Marom nade? E apilo nang'ado ang'ada apilo 1.5 matin. E maloso maber. Kaseloso apinda ni 1.5 matin. Te koro awacho ni koro kosechopo ka, koro ka apilo no bende chiek kode. E ochiek achieka ga apilo no maber ma kata ka koro ichame, to en ena chiemo mana maber chuth. Koro ma kata ok iolo mana e pi, to oneno ka en gi sup ne mar nyanya. Oseikore maber. Oseikore maber en gi sup ne mar nyanya. Koro magi to wasetieko go. Inyalo ket gi bathe. Eh, inyalo ket gi bathe nikech gin gik mwasetieko go. Chumbi be wasetieko go. Kacha ne waselose, ne wasekete chumbi. Aneno ka harufu be koro golo mamit ahinya. Gini ing'e ni nyalo miyo kata jirani madhako we chuore. Kaluwore ni tedo opogore. Kaluwore gi tedo opogore. Ineno sani isebedo kitedo maini kata chunye e yo machalo nade. Kawuono e boma mar Nairobi kae mana kaka asenyisi ka wachako walimo Lilian e ode. E jikonde kae kama onyisowa kido ma bende otedo godo maini. In itedo maini nade? Kose in bende itedo kaka Lilian tedo kama kose oyo? Lilian koro ng'iyane. E aneno ka ober. Keche dong neno ka koro kata nyanya wang' nyanya ok nen. Mane gima ne mane gima watemo timo kuom ng'ado nyanya moro ma box box. Eh, akia naluong ni cubes en box nyanya box. Ok neni, kitungu be ok ane. Eh, kitungu be ok ine ka wang'e ongorore e chiemo. Mane gima ne wakwongo wacho, Joyce, ni gik ma ongorore e chiemo ok wadwar. Chiemo ber ma kichame to ka en soup to en soup mana monindo te. Eh, ok en soup mane nyanya ni kucho to. Kitungu ni kucho. Ng'ato ng'ato ni yore, ng'ato kaka to ni yore koro onge ng'ama dwaro wadgi. Mano e gima ok wadwar. Koro wanyalo dhi mbele kose mapodi? Eh, koro wadhi mbele keche chiembwa ni osechiek. Eh, chiembwa ni koro chiek achieka maber kabisa. Harufu awinjo kogolo mamit. Aroma. Koro ma osechiek. Koro kosechiek kama to wagole wakete tenge mondo wadhi e teto alot nikech ing'e ni ji dwa chiemo. Eh, lunch ing'e ni koseromo to ji nigi miluma. Koro kwagole to wabo kete mana e dinge kaka pod warito waume. Koro ma wadwa chielo alot. Ma koro aneno ka iseketo nyanya, iseketo mo, iketo nyaka kitungu. Iketo kitungu adi kae mwadwa chielo? Kaendi alot ahero ga kitungu mang'eny. Eh, alot ber gi kitungu mang'eny nikech ok waket nyanya. En en mana kitungu gi mo to gi gik mwabiro keto baadaye. Koro ma keto kitungu adi? Adek. Eh, e aloda ni. Eh, mana adek madongo. Adek madongo. Ni wadwa chiele e kido maromo nade? En ang'o gang'o midwa keto e alot kae kata idwa loso iye yo machalo nang'o? Eh, alodwa ni gima wadwa loso e iye ka adwa tedo alot mar nyaluo. Eh, ok mag kizungu masani ma tinde nyithindo donjo. Wanyalo wacho ni ji wao tedo. Eh, ma ji wao e tedo ni. Wadwa tedo alot nyaluo. Emomiyo asechwake gi chumvi maber makete kanyo. Koro sani amiye mana nyanya, amiye mana kitungu gi mo, ji adi? Ji ariyo. To asechwake gi chumvi. Ma chumvi nodonjo e iye. Ma kaber to ok onego bed ni achako amedo chumvi nikech nitie jok moko ma ok cham chumvi mang'eny. Mano itame e chiemo. Koro kase ka kitungu na ni osechiek maber, abo keto aloda. Kaseketo alot, aloda ni obiro chieny, obiro chiny mochiny mochiny, kosechiny to abiro ole chak. Chag an go ka, abiro ole aloda ni machiek maber. To kosechiek maber, to an kaendi gimoro ni dengu ni njugu. An ka gi njugu. Koro ma kizungu luongo ni peanut butter. Peanut butter no bodhi kete iye. Be nyaka wakete iye mondo okele ndhadho moro mamit ma kata kiwinjo. Mano joluo machon ne chamo gima alot njugu. Ma koro iluongo ni alot njugu. Mokete njugu. Alot njugu mawinjoga. Ma alot njugu mokete njugu. En chiemo mamit. Mit. Mana winjo kaka Lilian licho. To kun wadwa tedo alod njugu, mano dek ma bende oseluoko maber, oboko gi chumbi, kendo koro wadwa chiele. Kwasechiele gi kitungu kende, to waole chak kaeto waole njugu midendo ni peanut butter. Akia ni iseikori mar neno kaka kit chiemo ni dhi wuok kose. Anto ma wadhi mbele kod tedo, ageno ni puonjori, an bende apuonjora kendo isechako iko appetite mari. Lilian, kitungu ni onego bed ni chiek mabedo machalo nang'o? Kel ni mae matin kama. Kitungu mar ginene mar alot ni, kitungu ok chiegi ni kitungu lokore brown. Ing'e ni mine mang'eny dwaro ni kitungu lokore brown. Mano ketho mit kitungu. Nikech gimoro nitie ni kachumbari. Donge wachamo kitungu manumu? To kitungu manumu kwachamo pok ohinyowa. Nikech kitungu ni bende wayudo ni en yath. En yath ma kata kitungu kata king'ado ang'ada kama tikete e kona kamoro ka nyathi nitiere gi wich bar moro matin to okonyo. Koro poison go otimore nade? O absorb. Ma kata kitungu monindo, mong'adi monindo, ok onego bed ni tiyogo. En kitungu marach. Jomoko ma konono tiyoga gi nyiewo kitungu madongo to ong'ado nus to nus to okano, mano ok owinjore. Mano ng'ama negore. Joyce, mano ng'ama negore. Kitungu en onego bed ni ing'ade, king'iewe, kok idwa ne gine to ing'iewo matindo tindo. Koro matindo tindo king'ado achiel titieke, i make sure ni itimri nade? Itedo kode te. Kik itimri nade? Kik iweye ni iwe nus. Nus no kiweyo, mano chalo ng'ama negore, chur kunyo bure en owuon. Nikech oywayo tuoche maricho richo, sum maricho richo. Koro kochako nindo ka kiny ichako itedo kode, donge ibe yudo tuoche? Nyakoromo gi jo mana kaka iwinjo, ang'isi ni kawuono watedo kod jalony e wechego mag tedo. Kendo ng'isowa ka ni kinyiewo kitungu, nyiew kitungu matin kata moromo minyalo tiyogo te. Ok ni ng'ado bath kitungu matin tikano ni tiyo godo odiochieng' ma kiny. Mano ichalo ng'ama negori iwuon. Kwa dhi mbele Lilian, akia ka koro kitungu onego bed ni chiek nyaka ochal nade ka wang'e ni ochiek? Kitungu mar alot ok onego bed ni ochiek mobed brown. Nikech ang'o? Ing'e ni kitungu en yath. To bende kitungu onego bed kata ni wachame nono. Ma kitungu dania, mano onego bed ni wachamo achama moko ochiele kata. Moko ochiek kata matin. Moko ochiek kata matin. Koro mae ni ting'e ni nyaka watime nade? Nyaka wawang'e gi mo matin. Koro ka odonjo e ang'o? E alot ni malong'o. Ma koro, mae gima koro atimo ka. Mae gima koro atimo ka sani, Joyce. Kendo aloke to kendo osemana chiek. Osemana chiek. Osemana chiek kama. Wadwa pile pile anyiso jogo manenowa ni tedo pogore. Tedo pogore. Koro waolo alodwa ni. Alodwa ni naseloso maber. Ka dhako mong'e ni dwa tedo chiembe. Ng'e ni Mabong'e tedo maber. Mabong'e tedo chiemo mok bwog gi chiemo. Iwinjo nying mar kobwogo no? Kobwogo ni, kata ka chieng' moro apimo ni story kuma noaye. Inyalo mana nyisowa ni kobwogo ni noa kanye? Kobwogo ni ne en nyaka achiel. Nonyuola e kinde yawuoyi 20 e dalawa. Babwa ne nigi mon mang'eny. Mano nyaka achiel kind wuoyi 20. Kind wuoyi Mano ne nigi 20. mon adi? Babwa ne nigi mon 4. Mon mano dhako ka dhako nonyuolo nyithindo adi? Dhako ka dhako. Moko ing'e ni mon machon ka ne nyuolo nyaka nyithindo 10. Moko be notho athoya momiyo gidong' 20 kar gi nyithindo 4. Ni mon 4 gi. To i mon 4 gi, ni to an ana kenda ne. An ema ne awuok nyako. Modong' go te ne gin joma Magi nyithindo chuo. machuo. Magi chuo. Koro ei chuo ka, nwagore gi chuo. Nwagore gi nikech kogoyi to Koro ing'e ni nyaka umakoru amen. Umakoru amaka men ka dhong' tena dho. Koro kanyo ma koro ne ochopo kamoro ma babawa koro koni kobwogo. Anyara ni ok bwogi. Mae kama nying mar kobwogo nowuoke. To nawacho ni nyinga ni kata asebedo dhako kama, to ok anyal weye. Nikech ma nying mane babawa mobatisa kapok otho. Ok anyal weye omiyo koro nyaka akete e kampuni nena, company na. Emomiyo akete. Ji mang'eny nyalo penjore ni kobwogo ni oa kanye. Jomoko luonga ga ni nyar kobwogo. Kawuono akwero ni kawuono ok an nyar kobwogo. Kobwogo ni, akia ni nickname cha to koro chieng' aluong nang'o? Nying motisi. Nying motisa. Motisi atisa e kor gweng', wanyalo wacho kamano. Ma babawa manobatisa. Koro aneno ka iseloke, iloko maber. Aseloke, aloke. To oriwore maber. Koro aluwe gi chak. Chak onego Ber aket. mar olo chak e alot en ang'o? Eh, ber mar olo chak e alot mondo okel ndhadhu mar alot ne. Ing'e ni joma chon ne ok ted kata gi mo. To ne gitedo mana gi chak. To chiembgi ne mit malich. Kata joma chon ne ok chiedi. Koro wamiye chak. Chak be iolo ne aola moromo. Chak be aol ne aola moromo, nuswa moro nodong' ka, ibiro ome mondo wamede mondo ochwakre go. Kosechwakore go maber, nikech mae pige. Chagno e pige ma koro onge aonga gimoro amora Ah, ah, ma dhi medo. Chagni e pige. Koro ka chagni e pige, to nyaka ochwakre achwaka maber. We akonyi ane loka, ang'i ane kaluwore ni an bende kawuono apuonjora tedo dek Eh, nyaka- mok ong'adi. Ted ateda dek mok ong'adi. Mondo mi kik be obed makech. Eh, eh, kare nya Ugenya ong'e tedo. Ok ang'ega ni nya Ugenya ong'e tedo. Jo Ugenya be ong'e tedo. Eh, ja Ugenya be ayudo kong'e tedo. Eh, to ulawa. Ang'i ane koro kaka ochalo. Eh, koro wawe ochiegi. Onego bed ni ochieg kuom thuolo maromo kaka nade? Wawe wamiye gimoro kama 10 minutes. Dakika 10 kama. To chiegi kapod achwado gine na. Onego bed ni seche michwado bende inyiso ji kaka ichwado. Yes. Mano iwacho ni Ema- en peanuts. Eh, ma peanut. Eh, njugu moregi. Njugu moregi. Eh, kiluongo ni peanut tilal ne ne jadhoga ni gine. Nyalo bedo kata ni dana moro neno to koro penjore ni Eh, peanut ni en ang'o. peanut Koro ni to en ang'o? moregi. Onego bed ni ilose e yo machalo nade kinde ma idwa kete kanyo kata idwa kete e alot. Koro ma en peanut. To kama en e peanut ni, koro adwa lose. Adwa lose mondo Tikete marom nade? E, gini aketo aketa kijiko ni e. Kijiko ni e, aketo aketa 4 kama osedhi 2, koro amedo 2. Mano 1. 2, mano koro kijiko 4. Mano kijiko 4. Koro kijiko 4 ni amiye pi maliet. Ikete gi pi. Ere ber mar kete gi pi maliet? Mar kete gi pi maliet mondo owere piyo piyo. Owere piyo piyo kata kwaole kacha to koro en gima chalo kaka chak. En bende otiyo mana kaka chak. En bende en nyaka gi chage mo. En be en gi chage nyaka gi moe iye ka. En gi moe ma kata ka watedo kode dengu njugu to ok waket mo. To koro ber mane mar keto njugu moregi e alot? En ang'o mokonyo godo del? Gima njugu konyo go del, ing'e ni njugu nitiere gi nutrients mang'eny e del. Koro sama wakete kanyo no, alot dong neno kwa chwake mobedo brown. Koro njugu dhi mede ndhadhu moro kanyo gi teko e iye kanyo endi ma kata kichame to nitiere gima okelo e dendi. Ageno ni ineno kaka wadwa tedo alod njugu. Yeah. An aseiko appetite mar adwa bilo lwet Lilian kawuono. Ai chamo ma ok ibil. Ma ok Ma en ibil, chamo. ma en chamo. Ma en chamo un ka un ka gi Maina wuod Okuyu. Uchamo achama gini maber ma kata ka odok. Onego bed ni loke kosepoyo. Nyaka loke. Ng'i ane kaka iloke nikech an pok atedo ga alod njugu. In ema kawuono ipuonjowa tedo alod njugu. Adwa puonjigo kawuono. En alot mondisore ahinya. En alot ma be nigi ndhadhu mamit. Be nigi teko bende iye kata kichamo. Joyce ma kichamo okinyi, sama idwa dhi e tich kata kapok kisewuok e gine mar okinyi cha. Itegno. Itegno ma kata Pod ng'ato iwinjo ka dendi otek. kata ng'ato goyi mamba. Itegno. Aneno ka be en be ogolo suya moro mamit. Ogolo suya. Neno ka koro oloko nyaka suche. Aneno ka odhi bedo mamit kabisa. Koro, mae miluongo ni alot dek mar njugu. Dek mar njugu. Dek mar njugu. Ma mon mang'eny okia ga tedo dek mar njugu. Kawuono ageno ni gipuonjore tedo dek mar njugu. Ageno ni Kiwacho kacha mokwongo ni ok, dek mokwongo kiseluoko maber ok Yes. ing'adi. E ok ing'ade. Ichwake kata iboke maber gi chumbi kaeto ichiele, kitungu be ok chieg maber, ok chieg ahinya kata ok lokre ma brown. Kitungu ok lokre ma brown nikech kitungu ni wacham oyienwa chamo kitungu maonge ma manono mok ochiel. Eh, koro sama idwa kete ni mondo olokre brown ni, ing'e ni itieko gik mane iye. Berne gi tekone ing'e ni itieko. Eh, berne gi To tekone. Lilian, akia ka wanyalo keto alot bathe mar mondo mi waket pi kuon bende. Eh. Mar mondo mi ka alot osechiek to be kuon Eh. ochieg mana mapiyo piyo. Eh, alot Iwacho ni alot wadwa ni to tedo- osechiek nikech Osechiek. eh, nikech njugu ni en njugu mosechiek. Eh. Eh, en njugu mosechiek, mochiel mochiek kabisa ma kata muode muode amuoda en gima ochiek. Awinjo ka Akia ni be inyalo bile matin. Osasa gi suya. Akia ni be inyalo bile matin iwinje kuon. Ang wabile ba Oh, ok wach. kwasetieko koka ang'iso joneno Eh. kit ang'iso joneno kaka lwet Lilian chalo. Tedo, tedo ji lore tedo To opogore. tedo be opogore kaka pile. Koro ma wakete bathe kama. To ma sufa mar kuon manaseiko. Ing'e ni jajikon, jajikon nyaka ibed abeda machiegni gi gimoro amora. Koro pigani bende nitie ka. Be osechwakore. Be osechwakore. Nikech adwa ni kik mondo ami atimu nade. Kuon, Kik wabudhe tedo eh, ahinya. kik wabudhe tedo. Kuon nyaka ited ateda ma kata ka ji ogo pi, ka ji ogo odi, to joodi gi bende nyaka yud kuon. Wan watedo ma kata ka mama na ji kalo, ni e nyang'ane rawi modhe pi, miye uru kuon, miye uru nyuka. Nitie kanyo. Oyudo ka chiemo nitiere kanyo ma gimoro ne kia ng'ato wacho ni ni akia chiemo choma chon oherore. Wan ema tinde wan gi Ato dong gi inyalo wuo. wacho ni sani uchumi ema oidho. Nikech sani be nitiere weche moko makere e mbui ma ng'ato ng'isi ni kaka pok idhi limo nyawadu tikuongo ichiemo chuth. Ah, Joyce ing'e ni mago to tinde mana wuore ma tinde waketo. Eh, Eh, mago ji mana oketo mana- wuo. ok ni uchumi ma Ah, pesa ah, kae matek. wuore mwaketo nikech ineno ki ng'ama chunye ler to mathin mantie no emichamo gi nyawadu. Eh, ok iwach niya ni an kibiro lima ng'e ni Nairobi ka ji mang'eny nigi fuwo Nengo ni an mar ngima ni nyaka malo. igona simu ni ibiro koso ok ibi. Mano be ing'e ni mano koro ng'ama ok otimore nade simu tinyalo goyo tigoyo kipenjo ni intie. Eh, to ok ochuno ni ni nyaka goni simu ni ni kawuono adwa biro limi. Ah ah. An kaseng'e ni intie tabiro abira. Nikech gi samoro be abiro agombo neno wadwa. Eh. Ok ochuno ni nyaka chiem. Ng'i ane pi kuonwa ni kaluwore ni ne en pi maliet. Eh. Inyalo ng'i ane kaka ochalo. Aneno kodhi mbele, adwa ni mondo oyieny maber. Eh, nikech koro wadwa tedo kuon omuogo. Kuon omuogo onge tugo. Iwacho ni mogo ni inyisowa ni oriwo ang'o gang'o gang'o. Mogo ni en mariewa, mogo ni en bel, mogo ni en bando. Bando, Eh, mariewa, bel gi bando. gi bando. Ber mar chamo kuon ma kama en ang'o kata kuon Ai, ai, mitedo ai, machalo ai, ai. nade? Yes, ma kuon ma kata kidhi sani kosewe ting'e ni beche kende. Eh. Goyi piny. Bech kuoni goyi piny. Nikech eh, mogo ma brown ni, mogo mar bel ni, en mogo ma tuoche mang'eny oonge go. Emomiyo iyudo ka nitiere jok moko mantiere gi tuoche moko minyise mana ni nyaka ocham ang'o? Kuon bel. Ocham kuon bel. To nikech eh, kuon bel ni en yath, to en bende en, en ang'owa? Oonge gi tuoche. Koro en yath. Eh, kech kata kidhi South Nyanza, iyudo ka bel ni ichwako kode chai. Ichwako kode chai. Ichwako achwaka kode Ichwako chai. kode chai e yo machalo nade? Bel ni en aena gima ikawo akawa to kata chung'ne cha, emiketo aketa ei chai. Bel moro makwar iluongo ni ochuti. Eh. To kosekete e chai, to golo agola chai maber miwe ni iwe ni oket majan to majan be onge. Nikech eh, jo South Nyanza gi gin jok ma ok madh majan. Eh. Koro ing'e ni gimanyo gima konyo dendgi. To adieri king'iyo ang'iya kata chiemo ma jo jo Seventh Day chamo, gin, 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 gin gi kit chiemo ma gichamo. Eh, gipogore gi chiemo. Iyudo ka chiemo ma jo Seventh Day chamo opogore gi ng'ato ang'ata ma chiemo Be achiema. kido kaka Giyiero itedo chi, opogore. giyiero chiemo eh, ma gichamo. Piwa ni king'iye koro oseikore kose pok? Ah, waweyo pi oyieny malong'o nikech kikete kapok oyienyo Eh. to odhi golo kuon manumu. To kuon manumu ni endi kidwaro gima mondo okethri tich to kuon manumu. Kuon manumu iwacho ni kitedo kuon manumu to kono ni nyalo dhi kata tiriembi ng'isi ni dog dala minwa opuonji. Iduoki, iduoki, iduoki nikech kuon ka numu ikelo ne dichuo kuon to dichuo ni obiro gosiepne. Obiro chamo kuon ni. Ok onya chamo. En onyalo chame achama nikech koro oumo mar chiege. Lakini osiepne cha to ok bi timo nade? Ok bi Onyalo chamo. kata wuok oko cha to odhi chako puodho onyise ni ting'ane kia tedo. Ting'ane kia tedo. Onego puonje. Koro momiyo kuon, kuon nyaka we awe ma pi yieny maber ma kata kiseolo mogo e wiye tiweyo ma mogo ni yieny maber. Maber ma pigni bi e wiye mopapni maber. Mano e kuon ma kata ka koro iloko to kuon ma dakika achiel ochiek. Ah, pi oseyienyo maber kendo asebedo machiegni gi moka. Adwa ni koro ated kuon mondo wadonj e mesa. Eh, koro aolo mogo e pigani, moka mane aseloso maber. Mok mariewa ok en gima iolo ni med imed imedo. Eh. Mano ok onego bed ni iole kimedo imede matin, onego bed ni iole aola moromo te nyadichiel. Eh, mok mariewa onego bed ni iolo aola te. Nikech ok en gimoro ma ibiro wacho ni okorore. Eh. Koro kaka isekete ni eri, nyaka otimore nade? Nyaka oyieny mo ma pigno um wi mogo. Eh, mo oyieny kabisa. Koyienyo kabisa, koro kitedo kuon, kuon dung' adung'a mach. Kaka obiro no. Ineno kaka obiro no? Adwa ni obi abiya moum mogo no. Kaka obiro no. Koka ichako dwale. Koka achako dwale. Arude kato kaserude moriwore tachako dwale. Eh. Mogo ni ing'e ni iyude mana anding'o opanga. Anding'o opanga ema iyude. Eh. Kela atemie, Teme atem ane dwale. Koso dhi bedo na matek. Teme dwale. Ayo manya Nairobi. Ah. Ah. Awinjo kopek, odwa bad mojing. Ma dwaro bat mojing mochamo kuon. Mochamo kuon. Ayini, awinjo ka mariewa cha nitiere iye, mamiyo bedo mapek, bando be nitie. Bando be nitie iye, bel bende nitie iye. Koro en ok en ane chiemo chiemo okalo ka nyikwa Ramogi. Ok en ane chiemo chiemo okalo ka. In bende ng'ato osegabiro iri ni ipuonje tedo, to kapo ni idwa puonje tedo, ipuonje ka nitiere gimoro mochuli kose ibiro mana siemone kuma nidhi tiegruok, inyise ni dhi kacha in be itiegri ibed jatedo. Yes, penjo ni no ber, ber kabisa. Sani ka ng'ato biro ni mondo apuonje tedo, ting'e ni an be gini nok ayude nono. To mondo mi puonj nyathi malong'o, mano emomiyo kata skul bende ichule gimoro ni fees. Jaluo luongo ni fees. School fee, gin joma riek. Koro, gimineno ni endi nyaka ichul, nyaka inadhi ne garama. Nikech ing'e ni gimineno ni kidwa some malong'o, malong'o, malong'o. Ka koro nyathi owuok madwa some, to kaber, to onego iti katika higa 4 maler. Higni 4 kisome. Yes. Mano isomo ang'o? Mano kisome kane ok iyudo grade maber, tichake gi diploma. Diploma higa 2. Kichako idhi e degree bende higa adi? Higa 2. To nyathi mosomo gini nyaka degree nigi maisha ma nyaka chieng'. En gi ngima ma nyaka chieng'. Kaluwore ni en tij lwedo. En tij lwedo, ok inyal koso tich. Kamoro amora midhi ok inyal koso tich. Kech en gima kata iwuok kata nidwa loso kata kek. Ing'e ni ok ibi koso yudo chiro. To be chiemo en gima ji chiemo pile. To chiemo to ing'e ni nyaka chiem, afadhali awegi, alew, ayud, akos gimoro, to chiemo to kik akosi. Dong mano to e gima nitiere e ngima. Omiyo tij lwedo en tich maber. An anyalo kata nyiso nyithindo man oko kanyo. To bende piny masani, Joyce, nyocha aseyudo ni onge grade ma nyathi ok dhigo e gine. Tij lwedo ber moloyo gimoro amora. Nyathi koyudo ang'o, odhi adhi otim tij lwedo, to tij lwedo ni biro ting'e malo ma ok obi ng'eyo ni kata ka en gi jok moko mane oyombe ka, samoro onyalo duogo ndiko jok moyombe gi. Mano nitie. Koro miyo tij lwedo, an kawuoyo gi joma ni oko kanyo mawinja kata manena sani ka koro atedo e jikonda ka, madwalo kuon ka, kuoni ok dwar bata bata kata ineno ni otim kama. Nyaka ijiny badi. Nyaka ijiny badi. Donge iteme, iwinjo kopek? Awinjo kopek ahinya. Donge iwinjo kopek? Koro pekne ni manyiso ni mariewa ok en aena tugo. Mariewa ok en aena tugo. Mariewa nyaka lose malong'o, bende nyaka i make sure ni mogo otimore nade? Odonjo te iye. Odonjo te iye. Keche kata kitero ne itero ne ng'ato, wan ng'e ni tijwa ni nitiere gimoro ni kizungu luongo ni food testing. Food testing matiende nang'o? Matiende ni sama idwa dhi tedo ne ng'ato kata e arus. Ting'e ni nyaka obi obil ni to ng'ama dwa dhi tedo nani, otedo nang'o. Kit chiemo motedo ni. Koro kit chiemo nyaka obi mi ited chiemo moro mobil. Mowinj ka chiemo ni mitne kok otimi nade? Kok Okawi. Koro tijwa ni nitiere gi gine mang'eny sana. En gi challenges mang'eny. Kaka magi kopogore kod food testing kata bilo chiemo. Challenges mantiere ni ji osomo gini mang'eny. To sama ji osomo gini mang'eny, koro kitiyo marach, kanye kama ibiro bedo abeda mi ok iyud tich. Koro kar kaendi, koro challenges mantiere ni nyaka titie tijini gi chunyi duto te, ma owuog maber ma kata ka ng'ato nono oneno. Ing'e ni nitiere chiemo moro ma kata ka wang'i oneno. Tineno Ineno ni isechame gi wang'i. Isechame gi wang'i kata pok odhi e dhogi. Koro tijwa ni endi odwaro bolruok gi horuok mang'eny. Kata ka nyathi odhi some, to onego bed ni nyathino hore kabisa kendo chiko ite gima japuonj timo nade. Nikech nitiere jomoko be odung mach. Odung mach. To bende koro e kinde mwadhi mbele, ang'e ni onego bed ni waiko kata sende mwanya toke. Sende mwatoke. Kwanza mikete e kuon. Sende mwatoke nitiere ka. Ma nitiere ka. Mae mwadwa kete kuonwa ni. Nyaka pok ochiek mochwiny maber. Osechiek, koro adwa mana kete. Koro an gi ma kuon ma kidiye tidiye gi plastic. Nikech en kuon mamoko. Koro kidiye gi plastic no okango moko ahinya. Kidiye gi plastic to ok omoki. Machon ting'e ni minewa to ne kawo nyumo sande pi. To chwero godo oluth kuon mondo kik omoke ang'o? Kik omoke e san. Nikech ing'e ni san midwa miyo go welo chiemo ko odhwagore gi gik gi kuon. Donge iwinjo ka koro kata kitero chiemo to mano koro tijno oseweyi? Bok onen mamit. Bok onen mamit. Ng'i ane kuondwa ka oseikore kose kuon. Kuondwa ni to oseikore. Adwa mana kawo plastic mondo achwerego. Gini iluongo ni chwere gi plastic. Koro ma achwerego. Ineno kochwere dong ineno kok omoki. Chwerego maber. Ichwerego maber mondo kik omok. Jomoko be aneno ga ka golo kata gi kijiko. Kijiko no be pod biro mana moko. Kijiko pod en aluminium. Pod obiro mana moko. Koro ing'e ni gigi nyaka ing'i ang'iya kaka iloso kuon ni maber ma kata kigole mo owuok oko to en kuon malong'o. Ok en gima ichalo ng'ama opuonjore tich. En kuon malong'o. Koro kaseloso kuonda ni kamano. Koro adwa puko kuon. Kuon ipuko. Kuon ipuko, kuon ok toki. Nyaka mae momiyo kitamba ni nitiere ka. Iywego san. Iywego ayweya gimoro kineno ka gimoro to bende san kobedore kama tin ting'e ni buru osedhiye. Nyaka itim ang'o? Nyaka iywe koka ikete chiemo. Koro kuon itimo nade? Ipuko. Kuon wapuko. Koro kwasepuke. Neno kwapuke. Ok wanyal gore piny. Aparo ni chiembwa ni wanyamuro. Nyakoro Mugicho, mana kaka koro ineno, wasetedo kuon ma kuon mar oduma kata bando, mariwa kaachiel kod kuon bel ma koro wasetedo. Mana kaka wang'isi ni kawuono watedo kuon bel, chuny mar diel kaachiel kod alot, mano alod njugu. Kata kamano ang'e ni koro sa osechopo ma onego bed ni Lilian nyisowa kaka otoko ga mar mondo mi wabil lwete. Kosebilo lwete to obiro nyisowa ni en kaka Lilian kata biro miyo duoko ni chiemo ma kama chalo nade odiochieng' ma kawuono. Erokamano. Lilian, chiemo be koro kisetedi to onego bed ni seche mar toko tiluongo ni presentation. In mari timoga e yo machalo nade? Mara kasetedo kama ma koro chiemba osebedo moikore kama to an gi gik ma